Jopiny e gwengego mago mahero e Nyando sub-county kaunti ma Kisumu sani koro dhi nyime kod kwano lal mathoth bang' ka koth machwe koth mapek ma bende osebedo ka mburore pacho kae ne jomolo kendo kelo negi midhiero mano mapek. Wang' jowi mano mar Kala ne otimo limbe mano ma oyiedhi e gwengego kendo ikonwa lipot makama ma oiki kod jafwambo marwa Justus Adoyo. Ndalo dek bang' ka koth maratipo osebedo ka chwe pacho kaendi anyate boma nieri ma Kisumo anyate ka tung'und buranero ma Nyando e Kisumu County. Jopiny bura koro dhi nyime kod kwano lal mopogore opogore bang' ka ora Nyando bende ng'o koko ma bedo ni en lipot ma bende noyangi bang' Kala TV limo gwenge kima Nyando e Ahero kendo go wang'e chal mar wach. Koro tuoche magore kumo kaka malaria, tuoche mag diep giri nitiere nyalo gore kuomwa. Koro wakwayo mana ni ka sirikal nyalo paro jo ketha koni ka iluongo no ketha. Jodak e gweng' moro ni oketha Nyando sub-county Kisumu County ngimagi koro pod ok odok e wang'e ka giywago malich mokalo midhiero mabende gisebedo ka gikaloe e lwet koth maket kod maendi. Joash Okeyo en achiel kuom jodak e gweng' gieki ma bende kodhni osebedo ka turo higa ka higa. Pi osebedo ka pong' ka higa ka higa. To sirikal wacho ni dwaro konywa to pok aneno kony mar sirikal nyaka nene. Iwacho to kani daik bono nego go kaendi to daik no watiso ni daik pok aneno daik. Sani pi osepong' ka karibu didek. Sani dhera machielo otho pi nonego. Gik mang'eny gik nindo bende pi odhigo. Oduma manyakae bende pi odhigo. Kwa kama. Mwandu mopogore opogore kodhni osebedo ka ketho maliche mokalo kama Maroso Odhiambo okodong' chien puothe ma bende yande otie matek kendo nogeno yude cham pini eri noywero morumo pep. An Chitura modak Ahero. Koro puothega yamo pi otero te, pi ochung'e makata macham manchana akomo ok nyal yudore sani, pi otero cham. To puthano na puro gi siling' 3,500. Ka bende Mama Rose koro yango ne Kala TV ni kata obedo ni giseketo genogi kuom piny owacho mar kaunti kod sirikal mamalo mondo mi obi kod duoko nero mosiko, onge ber ma bende giseneno e piny owacho. Onge lokruok moseneno kata bed mana no wago kamano, pi ywerowa kamano, cham bende wapuro to pi dhi godo kamano. Onge lokruok moseneno kuom sirikal. E dala jaduong' Jotham Ochieng' ne warodhno kode kanyakla kod omin mare ka ging'iyo mwandugo eko ma bende nodong' bang' ka pi maket kod maendi ne monjogi kendo riembogi e pacho. To ma has been a problem wa experience water gigi wabedo submerge pi. Ido ka families nyithindo mathindo bedo affected, livestock, joma nigi poultry, furniture and everything in the house. Kata kineno tuneno kaka the condition mar compound en a bit pathetic. Koro wasebedo kwa waoro kwayowa through the area MPs mosekadho, even the current MP Jared Okello wasebedo kwa kwayo mondo timno diking, nikech whenever mwachopo kama one rainy season to pi pong', sama pi opong' tiyudo ka samoko donjo kogwen, samoko donjo tieno, koro iyudo ka lives are also lost at times samoko. Jopiny e gwenge kima Ahero Nyando dhi nyime kod ywago midhiero mar pi maket kod maendi ka bende sani koro luoro nitie ni tuoche mopogore opogore nyalo gore e ngimagi. Nyakoromogi mano koro bedo ni midhiero ma jodak e gwenge kima Nyando e gweng' moro ni oketha Tura sani koro kaloe bang' ka koth chwe gwenge gieki ma koni ndalo adek mokalo chien kendo darogi bang' ka ora Nyando bende muomo ka sani koro giywago dayo gikwayo sirikand kaunti ma Kisumo kanyakla koda piny owacho mamalo ni koyie to wuok go konyal bi oresgi. Gi sama wadhi yamo nieri Nyakoromogo Jwang' thoth oganda ma bende wuok e gwenge ma koni ochuno mondo mi odare miechgi odhi ogo kambi e tesend obila.